Nyakoronga juang dakika en 30 kod beach tok sa dek marokinyi kamora mora mintiere koro warwaki ni machiegni etwak e chenro mano mar mbaka oromo jumani chakre chieng' wuok tich wasebedo kwa menyo sirikand Kenya Kwanza hinya kabinde na girwako higa achiel chieng' tarik 13 mano mar dwe mar 9 mano chieng' tich adek mano mar jumani wasebedo kwa loso kotende kod okenge mopogore mise mana gintiere godo singo kanyakla kod dongruoge mabende osechwala nyaka gisani okinyi makawuono nyadendi Joyce Duor nosenyisi ni wantiere kod rawere kwan rawere auchiel mabende obiro bedo kwa twak godo bende wawinjo ni pach rawere gin mage kotendre kod sirikand Kenya Kwanza kakoro girwako higa achiel mana kamano nyakora mugia jong mana kaka isewinjo higa achiel koro telo osebedo machalo nade rawere osenene e yo machalo nade bende nitiere lokruok kose lokruok onge nosinga ni e kinde mabende sirikal mar Kenya Kwanza biro keto mo mapiny to ngima biro bedo mayot singo ne thoth bottom up nyaka sani osechopo yo makare to ang'e ni thoth ne rowere ema nitiere piny kacha ang'o mosetim mar jiwo rawere singo sechopo kose oyo Sharon mana kamano Joyce koro kinyi makawuono wantiere gi rawere mopogore obiro bedo ka chune gi thuolo gi sani abich kuom ge mosechopo achiel nitiere e yo biro obiro bedo koriwore kodwa kwadhi nyime gi chenro makama andaher mar mondo mi achak kod bada mano makor kacham achaka nina gi rawera Alfreda Amolo ero joka nyanam nini he wang jowi kanyo Alfreda Amolo ami thuolo mano mar pakri ngene nyaka kaka rawera jolubere nyaka pakre matin pakri nyiswa nyingi ijakanye tango mitimo erokamano ani luonga ni Alfred Amolo aya e county ma Homa Bay constituency mar Angwe aya gwenge mong'ere kaka Game West an wuda Sumbi gesani poda somo poda ne mbalariany antie school miluongo ni Miramar International College atimo ICT koro mokwongo daka othuolo mar rwako nyikora Ramogi na waserwako gi koro gidhi nyime gi twak kata kamano Joyce wati gi welo mantiere godo antiere ka ginyadende mong'ere kaka Biko Mildred awuore imbe darwaki nyis Nyakoronga juang nyingi hinyakanye ang'o mitimo ginyinga kaka osewachi nyinga Mildred awuore Biko inyalo mana mako microphone kaka osewachi nyinga en awuor Mildred Biko an nyar Kabondo gisani antiere Kenyatta University atimo education machiegni ahinya mano japuonjre biro bedo konyiso achiedh nade mopogore nikech sector mano mar somo bende waneno lokruoge mopogore kopogore gi Biko Mildred Nyakoronga juang bende wantiere gi Gordon Oliech papin mare erokamano ahinya nyinga kaka osewachi an Gordon Oliech an wuod Kabondo Kasipul kokwanyo Kakelo ward Homa Bay County adak Nairobi ka an hustler an jamanyo machiegni ahinya Joyce nyiswelo maintiere godo mana kaka iseneno Nyakora Mugia jong wasewacho kata welo mabende wantiere godo nus margi osefulore nus machielo be koro wamiye thuolo mar mondo mi onyiswa nyinga chak kodi Williams in bende ami pap mar mondo mi full renwa in bende nyalo pakori erokamano ahinya Joyce an William Sowigo wuod Migori County awuok Nyatika Nairobi ka an jaohala makijana erokamano machiegni ahinya twak marwa wendwa machielo mabende antiere godo okinyi makawuono wantiere kae kod Oginga Derrick imbe thuolo ni mari nyalo mana full renwa kapok wachako twak mar okinyi makawuono moso Nyakora Mugia jong an iluonga no Oginga Derrick an japuonjre Kenyatta University bende an jatend jopuonjre kono an jatend jopuonjre bende man kuonde tiegruok mopogore university colleges mawuok Siaya County amor kuom bedi bodha machiegni ahinya to Nyakora Mugia jong wendwa mar machielo mano wendwa mar auchiel mano Faith Ken bende biro bedo kotudore kodwa mana nyiriri machuo kende kapok wachako twak mar okinyi makawuono Sharon kiwinjo kit welo mwantiere godo okinyi makawuono wantiere kod jopuonjre wantiere nyaka kod mago mawacho ni gin hustlers nyaka sani wang'e ni rowere nitiere ka okisom to ponono nitiere gino mitimo ma inyalo jiwo godo yuto mari omiyo anno ka mbaka dhi bedo makare to gimaber ni bende wantiere gi representation iwacho ni rowere mawuok e
gwenge mopogore opogore pacho kainda. Ng'eni wantiere kod counties magwa ang'wen kaluo. Wantiere gi rowere duto te mabende wuok e counties ang'wen mano makaluo. Koro wachaka nagi chala mano mar ngima kako sebedo. Ahinya kaluore kod sirikand Kenya Kwanza. Mise na ntiere mabende nagiketo, singo bende na ntiere. Godona, in yakini iwacho nyingi ni wacho ni ina hasla. Sani higa achiel sirikand Kenya Kwanza kaka rawera. Okong' mondo wamigi kwan atamalo e kind kwan atamalo 100 imiyogi adi ewi 100. Ka openja mondo mi sirikal mar Kenya Kwanza atamalo ewi 100 amiyogi 20. Kamano. Tinyalo wacho ni nang'o? Amiyogi 20 nikech kaluwore gi singo mane gimiyo jopiny ahinya to rawere. Seche go kata ndalo go mane gimanyo loch makoro gintiere sani. Ne gichiwonwa singo kendo nwabedo gi nwaneno mang'eny, nwatemo neno kata expect a lot kowuok kuom singo mane gichiwonwa. To kochopo nyaka chop sani waneno ka onge magise chopo. Onge singo mosechopo kare kaluwore gi duto mane gichiwo. Sharon, kapok wadhir wendo machielo, anno ka Faith osedonjo. Wamiye thuolo en bendo pakre. Faith, machiegni ahinya e twak mar okinyi makawuono. Inyalo mana fulrenwa kapok wadonjo e twak ahinya. Erokamano ahinya. An gi nyinga iluonga ni Faith Ken Anyamioro. Afonyo ni jakorwa be nitiere ka wa Nyatike. Ya koro an nyadendi an achunge weche mag nyiri kata ma kizungu wacho ni gender advocacy. Yeah. Machiegni ahinya e twak mar okinyi makawuono. Koro Ken wadhi mana mbele kode. Wadhi mbele koro. Faith bende nyiswa ni koro en Kenya Kwanza ni timu ya di. Ng'eni wachake kama mar mondo mi koro wang'e chunga mar kila rawera ma bende wantiere godo. Ma bende koro kwa penjo to ang'eni penjo mane mwa penjo ng'a Faith. Wachaka na kodi bende bang' Godon omiyogi kwan atamalo 20 mano ewi 100. In kaka Faith inyalo miyogi adi? Anyalo miyogi mopogore opogore. Kwang'iyo e weche mag placing Kenya in keto Kenya mbele mag pinje moko, to kanyo nyalo wacho ni sirikal osetemo kech wase host international meetings mang'eny momiyo vijende platforms mopogore opogore mar market themselves. To kwacha kwang'iyo weche machielo to nyalo miyogi mana 5%. Weche machielo kaka mage? In terms of employment, jobs, mane mabiro kar employment, ngima osekobedo matek ahinya ne vijende. Education, somo dhi mana medo idho malo. Weche crime, kech ng'eni tich ka onge to kuo be dhi malo. Koro mano miyo be mido ka sani mental health is a general crisis ko vijende. Nikech kionge tich, ionge chiemo, kendo somo to ji osomo vijende, kendo king'iyo ni Kenya vijende osomo moingo pinje mag Afrika sana, to tije onge, chiemo onge, alafu weche mag tije o affect nyaka jonyuolwa. Koro it's a chain. Kwa ng'iyo weche mag mental health, koro akili ni kok ni at peace, pachi kok nyal paro malongo nikech ionge tich, ionge pesa, jonyuol ni betegemea ok nyal go sim dala kidoka osebedo matek ahinya. Kanyo to sirikal odwenyowa kabisa kendo kanyo miyogi mana 5%. Koro me wago in general koro nikech ang'eni koro wadhi bedo kwa donjo e kidienye ka kidienye gima koro gisetimo. Koro wi 100 in general mabeyo gi maricho dimigi adi? 5% ewi 100. Wan gi 20, wan gi 5. Akeni wabir Williams in bendi wacho ni in hustler, ija ohala e mama Nairobi kae. Kinde mane sirikal mar Ruto ne goyo campaigns maggi, gino mane gikete maino mar Sharon en ni hustler. Hustler ema ne gitsiko ka giwuothe kor pingi wacho ni wabro ng'iyo maslahi mar hustler. Nyaka sani bende oseng'i maslahi mar hustler. To hustler kwang'iye perspective mar rawere. An kachako gi penjo mane penjo mokwongo. An abro miyo sirikal 60%. 60 ewi 100. Nikech 60 cha wanyalo wacho ni above average. Above average. Koro dong mana 40 to chopi kaka noketo. Gima be nyaka jowang'e en nyaka sirikal ne donji. Koro budget magitiyogo gisakawo mana dweche 3. Mae dwe mar 3. Mancha gitiyogo chien cha te ne en mar sirikal machielo mane ok oyudo nafas mondo endelea gi wechegi. Makata kawuono ng'eni tam norumo nikech ne en thuolo mar higni 10. To nitie kaka ne gidwa ni gimed dhi mbele. Mano ng'awa. Jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta nokochung' e debe. Nokochung' e debe. To nitiere ng'ama nodwaro ni mondo odhi mbele gi plan manoketo.
Koro jogi osebedo dweche adek kendo nyaka nyogi tim budget margi. Namba 2, king'iyo kata mana kawuono gazet ma kawuono wacho ni gima niluongo ni oduma namba mane sirikal otiyo gi kinde bilion 10 gi bilion 15. Sani sirikal masani dhi mana tiyo gi bilion adi? Achiel. To bingeni huduma namba Sharon bingeni nyaka sani sirikal masani wacho nok gidwa gibiro gi margi manyien. Matinde ni pesa mar huduma namba cha pesa jopiny olal. Olal no lal kode onengo bed ni sirikal mako joma no lal kode. Ko penji kata insani ni huduma namba be in go. Antie kode. Imbe in go. Dong nande kora. Kipenjo jogi te ibo nango ni samoro ji adek ema nego joma dong onge go. No lal. Ketho pesa jopiny e kiwango makamano. Ma sirikal ni kedo. Sharon bende penjo nyalo bedo ni kata ichako matek ahinya to mano bende ber. Osekwalo to mano bende ber. To penjo en ni huduma namba miwacho no maisha cards madwa biro ni konyo rawere yo machalo nade nyaka maisha card ben bilion 1 mida tigo. Gima natemo wacho ni sirikal masani temo kungo pes jopiny. Kumane ngacho keto bilion 10 eno keto mana chiel. Kurang mari pele kwa William Ruto. Mara reyo bega kinya chiyo na dakika chiel kende. Dhi mbele. En ni sirikal de be mokelo aslafa. Ma vijende nyalo olo joma timo wala matindo tindo. Mane onge dalo cha. Ibro mede ko dhi mbele. Ise in hasli wacho ni jao hala. Limit ni mara aslafa ni nadi? En 20,000. Kalof prareyo. Mano ber. Wadhi mbele. Ero kama na inya koro biko Mildred imbe na chuni thuolo. Chiu kwana tamalo kaka serikal Kenya Kwanza in kaka rawera. Chakre na gi chak telo e higa mar 2022 chieng' tarik 13 mar dwe mar 9 imiyo giadi. Ti defend thesis ni bende wacho ni japuonjre. Anto gi pacha kaka nene damiyo gi atamalo 15 kuom 100. Kaluwore gi kaka rawera ma pod japuonjre wayudo ni sirikal ni ong'aw bech somo masani kendo wayudo ni nyithindo mang'eny ok oyudo thuolo mar dhi e skul nikech fee ok ginyal afford. Omiyo an koluwore gi kotenore gi weche mig somo amiyo gi 15. Maber anya oginga korka kori in bendi wacho ni in bedin jatenda rowere mantiere mbalariany kacha kata kopogore kod weche go mag somo in atamaladi minyalo miyo telo mar William Ruto kaachiel kod Rigathi Gachagua higa achiel koro nyaka ne gidonje telo. Erokamano. Ani kuom statistics gi gik ma osetimre kalure gi wan kaka josia wan gi 4 key pillars ma wacho watimo: mentorship, digital literacy, climate change mitigation kod mental health reproductive mental health awareness. Kuom gik ma wacho go gik ariyo otudre ki agenda ariyo ma sirkal mamalo sani kedo go ma mokwongo en digital literacy. Seneno ka CS owalo wuotho kochiwo iluongo ni vitambo mag ICT go computers. Then climate change waseneno en talk of the town, kizungu wacho talk of the town katimre. Koro ki an ka factors moko bedo health constant ayamiyo sirkal ni atamalo 40. But gimomiyo kochop malo kanyo en ni kirango wan joma ni school kaka kibiro Kenyatta University last academic year ni udon hostel and ne chulo 2800 per semester. Sani seche mwawuoye ni en 9,000. Kori neno cost of living oidho malo. To wan kaka jopuonjre gino hinyowa sana. Yudon kendo education reform oketni hostel kidonje nyaki chul the whole of the amount academic year. Matiende ng'ato seche madhi daki school nyako chule 18,000. Koro ne kwaikre ni wachno. Koro sirkand no ontie kaka ohinyowa. Erokamano ahinya. Amolo ikwana tamalo ma ichiwogi wache kanena koro kodi indi chune gi adi wuodo Homa Bay. An kaka wuodo Homa Bay nyalo miyo gi 20. King'iyo achung'ne students ama jopuonjre ma Homa Bay County. Kuom adieri ngima oseidho matek ne kata nyithindo moko king'i dhi universities wa ama kuonde mek tiegruokwa ji mang'eny odifa to kuom erogi en kich bech fee ni malo
sani kani neno fee structure mithoth universities ogolo fee dhi nyaka over 200,000. Koro iyudo ni tek sana mondo kata wan jok mani school wabed accommodated ka. Mae miyo iyudo ni koro ji donje kuo kech ji mang'eny odifa. Gisani nitie jok matimo courses kaka medicine, jogo onge fee. Ng'ato nigi gowi mar 70,000 to en ng'at miyudo ni maybe janyuol ne dala kucho go amal mondo pesa ni okune magi 70,000 mano chuno nyaka iluong jogweng' te arambe. To iyudo ni sani wach arambe be ng'eny e gweng'. Dala ni luonga arambe, dala ni luonga arambe kech ngima obedo matek ne jonyuol. Koro sirikal masani ohinyowa kuom fee. Mar ariyo kuom ngima. Iyudo ni sani kaka an comrade ka nyathi school ka an gi 200 anyiewo mana mogo kende. Pok anyiewo alot, pok anyiewo chiemo ama gimoro mopogore gik mamoko. Koro ngima oidha ahinya. Koro an wakwayo sirikal mondo ong'iwa wan jok manie school. Model migikelo manyien mar chulo fee ne jopuonjre man donje mbalariany first years. Model no ber. To ber, odhi bedo mana maber kobedo implemented kaka sirikal wache. To kok giluwo kaka giwache, to corruption dhi donje iye. To jok mar dhi join sani ok dhi benefit. Wacho makare. Sharon nyaka sani wanyalo wacho ni William kende momiyo sirikal atamalo mamalo. Momiyo atamalo mamalo to wante wanyalo yiere kada mnene rowere mabende nitiere kani rem nitiere kumoro. Nikech ok awinjo rawera mowacho ni nyalo miyo Kenya kwanza kata mna kuona tamalo 100. Koro nyakwa ng'e ni ber mage mosechwala to rema niko mane donge dong wachake kama na giber nikech samoro wacha ni positive vibes higa chiela mabende ber osichopo kali ber mage marabende rawer ni mabende wantiere godo seneno e sirikal Kenya kwanza wachake gi godo na pani mana pokulosa bigi na miyo sirikal masani atamalo pradio ber nyalo bedo matin sana kuoma and kaka hustler yes, gibiro gi a lot of issues to be implemented. Kaka CS, kaka wacho CS mar IT, muluoro walo. Ntire gigo chenro go maen godo mang'eny. Ma kobedo implemented, to nyalo konyo rawera. Kech piny masani wantiere piny ma gimora amora wadiyo. Gimora amora wang'iyo e lwetwa kamae wayudo kaka gimora amora ringo. Mae mwalo temo, ema CS walo temo keto. To yes gibiro iwacho gi kamano to implementation samoro bedo a challenge kidhi e chirni wa samoro ndalo moro no wach ni no keto CS no wacho ni no tero internet wifi free wifi e chiro kaka kumra nyisi aero kidhi aero sani jo aero biro nyisi ni gino okti en gima no kele no tiyo di ching mokwongo after the bang mano en gima no kwamo kamano kwa dhi kata mana korka sports CS setemo ma wanige something talanta hela nigi kele gikao youth ma romo youth wako wuok e gwenge opogore mo represent kuonde ma giwuoke en gima ber lakini odhi bedo gima ber kwa dhi mbele kapo ni mibadhi oko donje iye kaeto implementation olu to the latter. Kora nyalo wacho ni ber yes nitie matin korka sports ICT bende waseneno ber matin to gimeda dhiro mondo implementation otimre to the latter. Wacho kanyo makara ahinya wabiro korka kori faith wacho ni in e kinde mabende i fulri wacho ni in thothne i advocate ne joma nyiri kata wanyalo wacho ni joma mine kata joma nyiri mapod tindo nyaka sani higa achiel kwa ng'iyo sekta no mar nyiri ang'o maber mapono sirikal mar William Ruto sekelo ne joma nyiri manitiere pacho kae inyanya to rowere ma nyiri minyalo wacho ber mane miseneno an poda chung mana kacha onge ber ma sirikal nosekelo ne nyithindo ma nyiri kata kech the moment miketo ni a country ma cost of living ni malo sanitary towels ani pesa je supermarket to en gi minyiewe monthly ineno to beche sani kata afford achiel en gima ngoa afford achiel tek kor ido ka okosebedo mayot kwang'iyo kendo adwa kendo wacho wach talanta hela mo wacho no statistics wacho ni we have over 60,000 graduates mago degree holders kasti biro gi gimoro tidwa support comedians magi thothgi
gin form 4 leavers 60,000 graduates ga dikanyo. Where are we positioned in education? Waketo education nini wakanyo. Negigolo terms mag governor mar bedo gi degree. Watero nyithindo e school mano custom bange ichaki medo bech somo. Matina ni dwa nego education. Talanta hela ma board a whole ministry moningo chungne vijende ifocus gi vijende manigi talents. E class ma jin tire ji 100. Kanyo jok manigi talent inyalo yone ji 2. To ji 2 gi emidwa ng'iyo tiwe ji 98 modong ka jo 89 modong ka idwa tero kanyo. Neno koro ne nyithindo manyiri serikal okose timonwa mathoth kendo ngima kani malo thoth ne jok mahinyore gen nyiri gi nyithindo nikech en mine gi nyithindo nikech ing'eni miyo e structure mar family miyo ting'o gima duong' ka miyo hinyore to nyathi ohinyo to kata dichuo chago ok dhi chung maber. Feta ka jakednera tich oganda ahinya nyithindo manyiri ginero mabende na gin nyalo lose en kaluwore kod pok mabende samoro joma mine omi kinyo kram na sirikal Kenya Kwanza wantiere gi jotend migepe madirom 22 nyaka sani jotend migepe adi mabende gin joma mine mana bere kende. Total gender rule ntiere singo mopogore mabende joma mine no chiwnegi kaka jakednera tich oganda hinya ne nyithindo manyiri gi joma mine ang'o ma diwachi kotenre kod mano. Koro promises tema ne sirikal ne owacho kapok ne gidonje telo apani 90% pok gitimo kaka ne giwacho kendo kata two-third gender rule pok gi-implement kaka ne giwacho. Alafu king'iyo sani kata e offices go mondo idonje king'ama miyo ok yud support madwarore. Ido ka challenges ng'eny. Number 1 ing'e shida mosebedo mami idhi nyisi ni lower bendera apani ka wacho bendera tu winjo ute mano timore offices wagi most of them timore king'ama miyo I treat you as a special needs person okoninga bed treated specially oningo miya equal rights to other people mayudo kanyo koro serikal okoseng'iyowa kaka dwarore. Iwacho kanyo makarenya waddu korka koria molo nyaka sani nyalo wacho ni ponono ber mane Faith Toero wacho ni en onge gimora mora moseneno. Godono wacho ni at least sector no mar tuke sector no mar keto mbuye kor gwenge achiel 2 moseneno. In korka kori ang'o miseneno maber minyalo wache sirikal mar William Ruto nikech ok onyal seyo ok onyal wacho ni gik moko richo te ber bende nitie ber nyaka nini kamara chinti mana tadieri sirikal nyaka sirikand Ruto donje telo nitie kuonde migiseteme kaka koro korka ng'iyo yore mek pur agisetemo ahinya korka mbolea kidhi sani gwenge dala kucho ido ni mbolea kaka kumayayo mabei nitie kuonde minyalo yudo mbolea mar 50 kg gi siling 1,500 idhi ti register then idhi mi mbolea ipurogo to ido ndalo mokadho mondo ni yud kodhi mondo ni yud mbolea mitiyo gi puodho mbolea ni nengo ni tek ahinya koro korka puto sirikal mar Kenya Kwanza osetemo 100% kech ing'eni simigi temo matek mondo chiemo bedi ngima dhi bedo mayot ne ji lakini kuonde miginyowago ahinya en korka mafuta kech king'iyo gichiwo mbolea be nengo mayot to kichak ing'iyo gima nini keyo ma ji da keyo koa e puodho mondo tere e chiro gari ma da ting'o cham mowuok e puodho nyaka e chiro dhigo nengo matek mane miyo bech gik moko idhore kech mafuta oidho koro korka chiemo gi korka agriculture mano sirikand William Ruto setemo. Mar ariyo kwa king'iyo korka health be giketo lwetgi to gineno giketo kenge maber kech king'iyo kaka minister mar health Mheshimiwa Susan otema ahinya korka NHIF wanalemo mondo obed implemented kaka giwache main wacho NHIF mar medo kwana tamalo 2.7 ne ineno kanikare ok en gima rach kich iyudo ni ing'eni kidhi osuptal kaka wan jok moya e gwenge ma dala iyudo ni nyalo bedo matuo then idhi osuptal kaka cha ionge pesa chuno ni njaka ji los WhatsApp group lakini seche wabedo kwa golo pesa mi sirikal wacho no agucho mar NHIF ka biro bedo ni an bedo matuo sirikal biro chulo NHIF card biro chulo koro an gima dak kwayo sirikal kanyo kik bed ni kadhi osuptal seche matuo NHIF ochulo mana kitanda kende ochul na kimora mora kich gimeda tamalo moro koro cover thieth te
mane kwayo mano. Erokamano Paro ahinya. maliw ahinya ponono sirikal jo NHIF kata ka winjo komeda omenda makamano to ponono biro kawo kapok wadhi mbele Sharon wakaw yuyo mokwongo. Yo mokwongo wakawo nikech ang'eni nus mar rowere aneno ka William owigo gila waduogo ni William mar mondo milosi bende ang'eni Mildred bro pok oloso kanyakla koda Oginga. Koro nyakwarom gajwang wakaw yo matin wabiro gi mathoth. Med oro ote gi oronwa kanyo Joyce. Ote nyalo chwalo nyakwarom gajwang kokale namba mar ote machuok 236000 Facebook kacha ibiro yudo wa live Ramogi TV, Twitter kata X yudo wa Ramogi TV, YouTube bende wantiere live. An bende nyalo oro na ote kokale Facebook page mara Joyce Oduor, X account mara ibiro yuda Joyce Oduor _ Sharon bende nyalo yudo Sharon Ongao. Duto te e page mara mar Facebook kanyakla kod mano mara Twitter. Waduogo gi ote kik di mabora. Chiegni e show mamit mar daktari ma iluongo ni Ramogi Night wakelo go ticha beach katicha beach seche machal kama ka in jahera mar luo benga kata ajawa wakelo ni ngolo mubedo piny mayueyo mana mo Lungani kolo kon instrumental kaberni be inyalo lungani boy handsome within and without. Boy handsome moment away aroji bed and breakfast sama pekni tilungani ngenja the entertainer. Kaka pile nyakora mogejo wacho ni kete manaka. Ramogi Night, Teacher Beach ka Teacher Beach, Sangwen Otieno. The party's on. Watu wachukuli art as something when you gonna value. Sherehe o'clock nyakora mogejo wango chopo samakoro. Chapa muziki wote tucheze. Anoje ote ka ingene kathothi koro mugajwang omora hinya kod chenro. Adek malieta matatu Karema vipi? Shirona do, Shirona ni sponsor. I'm a piano. We go shoot. Sold out. Lungani linda mnyenyakati. Lungani kolo kon instrumental. Tum Dagmor, Ngesu Kangesu, Sangwen Otieno. I feel like they want the best for me. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Chenro mami thuolo mokwongo mar neno kendo winjo gik motimore e paw tuke. Anyisi ni mpira yete kairi mokalo e paw tuke. Kochakore gi weche mamulo chuny nyaka mago mamulo pach ji. Wan go duto. 7.65, can you believe it? Mbaka makende gi jotugo kod joma ong'ere weche tuke. Ji ong'e man jo Kenya jong'wech. But ino ka jomoko nobiro kod tuke moko ma ken popular ahinya to ne gibiro gi perform maber kwa kaka yiego. Nonro matut kod weche manyien mag tuke mowuok e piny mangima. Football is not only physical, mentally teacher beniti. It calls for more character than just being a legend. Pau tuke, kama tuke usiko, Ngeso Kangeso, Saboro Diochieng. Citizen Kenya, Freddy Afune Papa, Okidele Akim, marafiki wa bana Limpopo, Beres Odero. Citizen Kenya, Freddy Afune Papa, Okidele Akim.
Dial *811*446# to get Freddy by Musa Juma. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang kendo erokamano ahinya kuom medo kete Ramogi TV okinyi ma kawuono e twak marwa mar ariyo e chenro mar mbaka oromo. Mana kaka ineno antiere kae kod nyawadwa Sharon Ong'aw. Wagoyo mbaka kod rawere. Higa achiel koro telo mar William Ruto osebedo e yo machalo nade, rawere nene e yo machalo nade. Nyaka sani wasewinjo paro mopogore opogore kowuok kuom rawere ma podi wagoyo godo mbaka okinyi ma kawuono. Kose nang'o Sharon? Mana kamano Joyce, aneno ka rawere ma bende wantiere godo, ntiere kod siso ahinya adek ma bende napok oloso ahinya nyaka luwore kod dongruoge. En mana ni okang' mar ariyo makama bende wapar ni nyako Ramogi Ajwang ni wajatudre gi jofwambo magwe koro gwenge mopogore opogore. Wabiro bedo kwa manyogi mar mondo mi gimiwa pach rowere ma bende onge studio. Kata kamano kwano ok giyudi kama gintiere bende gini thuolo mar oronwa ote 2-600 mbui mar Facebook, YouTube bende nyalo oro ote. Sani akenda chake komane. Wachak gi William kae ma wachne ilo. Williams. Nyaka sani koro ang'eni ini sebero sirikali wacho ni in hustler fund sani intiere kod limit mara 20,000 ma en omenda maber ahinya kitiyo godo makare kaka ja ohala nyalo konyi. Kopogore kod wachno mar hustler fund ma sirikal mar William Ruto oseketo kare, ber mage kendo mar rowere osenene sirikal ni mar William Ruto kata ma en owuon osenene e sirikal. Ber anaseneno ber adek sirikal. Namba achiel en keto kwe giriwo oganda bedo kanyakla. Kanyo President Ruto seteme matek kinyalo paro kalero mana matin ni osiko sayo mana jowa nikech kata nokogone kura ni yeye uti koda manitiere wajumbe maya Kaluo moseyie tiyo kode kendo maendeleo dhi mbele. Namba ariyo en kelo lokruok. Ni winjo kanya wadocho wacho ni somo mamalo lokruok dhi mbele sani. Thieth lokruok dhi mbele. Pur ni neno kanyo ket nyaka bura maduong' mar sugar sector reforms mago lokruok dhi mbele. Sani go mbaka dhi mbele Bomas midwa kel ni nitie joma dwaro no medigi county, joma dwaro no medigi constituencies, lokruok dhi mbele kanyo be. IEBC idwa ni mondo kete commissioners manyien, lokruok dhi mbele. Mar adek en ting'o Kenya mokete kiwango mamalo king'iyo gi pinje moko mag Afrika. Nyocha kalwenyo monjo jirendewa ma Democratic Republic of Congo ogolo jolweny ka okelo kwe kanyo. Somalia ka wakele kwe. Climate summit mokwongo e Afrika nyone mana ka Maruto kelo. Maruto be moyier koro bedo jakom Afrika mangima. Sani odhi loka New York USA odhi manyo kaka wanyalo tudore technology ma Silicon Valley wambo wakele ka wabed gi Silicon Savannah. Koro mago gik mosemora ni Ruto wacho ni rais ni tiyo kapunda. Otiyo kapunda. Punda ratego. Iwacho ma otiyo kapunda, punda ratego kata kamano. Otiyo kapunda keni wuothe pije ma ok tiyo kapunda penjo nyalo bedo ni japiny mano singne hustler kaka in mano singne bendo se yudo fuongruok moramora nikech inonogono ema bende ni wache chakruok tena diera nikech wasebedo gi jotend pinje mopogore opogore ma bende osebiro e pacho kaendi kinde ka kinde wasomo ne nyikwa Ramogi Ajwang kata mane wang jowi ne gichoko ke gi ogirimiti to girimiti ne japiny nyalo penjore niya limbego sani kata mna Musalia Mudavadi Prime Secretary nentiere pinya mano mar United Kingdom mano ma bende ngire kaka Gachagua ma bende jatend piny Kenya entiere piny Colombia mano mar ng'iyo kaka nyalo ber sector mano mar kahawa i pacho kaendi jatend piny kaka iwacho bende no dhi timo limbe mopogore opogore mane piny mar Amerika japiny to wega mane mowinjo nyaka sani japiny namba achiel fertilizer miwinjo ne wacho no kel mabeche olwarni limbe ge manyokele limbe okele yo machalo nade limbe okele ni kidhi e pinje maoko kaka koro dhi e pinje maoko iwacho ni piny mayae ne gidwaro machalo kama ere kaka onyalo konyo ere kaka onyalo konyo namba ariyo sani nyoji nyoro kanyo landi ni fuel beche omedre kidhi kamano kuwuoyo koro kata gondo wambo nwang' kaka pinje ma kiche
gimobo medo wach fuel ni matek en dhao manitiere kinde Russia inyalo pero kisera mar ombulu mana William Ruto luorore godo kanotimo kisera mar ombulu inyalo paro ginore mabende nowacho kabende noseyo sirikal mano mokalo ewi medruok mag nengo mag mudhi inyalo paro gima nowacho ang'eyo nowacho ni medo bech mafuta ok ber miyo ngima bedo matek to nowacho nang'o kaluwore kod lweny mosebedo kadhi nyime piny Russia gi Ukraine kaluwore kod medruok e nengo mudhi lweny madhi mbele Russia gi Ukraine omedo nyaya ahinya ngima makoro bedo matek ni koro gima nyalo medo kanyo ne wach achiel Ruto chalo ng'ama daktari manoyudo jatuo koro chiwo jatuo sandan to samo tuo jatuo winjo rem koro kane sandan rem mani winjo ne mana matin mondo mi changi koro chumi marwa ne nigi tuo tithiedhe koro dak thiedhe kuom thuolo maromo nade ponono mano bende ibiro duoko nwa kwa mbele kalore en higa achiel koro nosinga ni kaketo mo mapiny kama tabiro kelo lokruoge mopogore opogore nengo ngima biro dok piny mo mano ket piny dweche 12 mokalo to parni mano bende historia ng'ini nengo mag modhi bende wadhi bedo kwa lose malach nikech chakro dichi makawuono bende nego modhi en gino maroni kanu biro nokadhe steshende miloge mauta sani nengo mar petrol bure Nairobi ka 211 historia mar piny Kenya pok nonyiew modhi mano mafuta mar taya diesel kanyakla kod petrol nengo ma siling 200 aya Mildred Awuor imbede koro nyiswa dongruoge mabende kaka rawera mabende neno ka sirikal Kenya Kwanza osechwalo ber maneno ka sirikal ni osetimo en mana kotudore gi wach fertilizer gisetemo to gisetemo adier kata obedo ni osebedo ni ochopo ne ji te lakini nitie kuonde mosechope koro kuom mano gisetemo mar ariyo en wach pesa momiyo jini lunge nango Hustler Fund Hustler Fund be osetemo konyo ji nikech yudo ni Hustler Fund katikao to katiyud pesa M-Pesa to kawe opogore gi Fuliza koro kuom mano bose konyo ji matin koro mago unlimited na en 2,000 taparo ni Joyce bende kar dhoge kanyo kapok inyiso karamna dongruoge mamoko iwacho kanyo ni nitiere mbolea kuonde mosechope gi kamochope thuru ni wacho ni nyakani nyaka Bondo ka Bondo kanyo jopur iwinjo kanyo mbolea koso nosechopo negi koso pok ochopo negi nosechopo kuonde moko e dukni moko tok dukni te agrovets moko ne usebet sirkal no ndalo moko to gisani to oken e bei mane sirkal owachecha pok ochopo kuno kanyo makara uginga pok notieka paro ni pok itieka ng'adi awene waposa wacha dhoge kapok otieko ogingi winjo kaka joweche gi oseloso paro nitiere mopogore opogore nyaka sani jomoko wacho ni ber nitiere matin ahinya to dago mana mar kungo penji ni ina kaka jago mapodi nitiere mbalariany wang'e ni mbalariany kocha bende rawere kinde duto siko kaluwo weche mag siasa obed siasa matimore e skul kaachiel kod siasa kata matimore oko to in kaka jatele mbalariany kacha nyalo wacho ni weche mag siasa ponono ihero ahinya inyalo mana nyiswa ni singo kaka mage ma William Ruto noketo ne rowere kinde campaigns to mage mosechopo kare kamano kani migosi kata jatend piny Kenya sani amor ni everybody Kenya te recognize ni Ruto e president the fifth including one kaka Josiah pod wa recognize Ruto kaka president ka jatend piny ne campaign ne ofuono weche kaka digital literacy no dichiwo computers e skunde ka warango sani kaka wan jo Sikokusa the Siaya County College and University Student Association tend piny tend piny Kenya migosi William Ruto ema association wa nos olobi computers boter Siaya Institute of Technology computers 100 koro as a member kata jatelo mar jopuonjre Siaya anamor mana nyalo chiwo 100% kata okonya as a person but at least okonyo the community mano wachiwe teko another thing en mar Hustler Fund ni okonyo ji sana kata obedo ni an gi limit mar 1,500 nikech okaero holo sana but jaluo kwacho tok sage but
an gi limit mar 1,500 ma poka holo but at least wan kaka rawere mani mbalariany pesa no nyalo konyi kichako go kata biashara mar uso chai kitimo kamano. Another thing ma nyalo wachi gi jatend piny Kenya ni Ruto, Migosi Ruto, matters to do with climate change. Oseketo kipaumbele kendo kaka ana atimo biology, Bachelor of Science in Mathematics, Botany and Zoology. Koro weche alwora go ahero sana. Ma kata king'iyo social media platforms magwa mag siko kusa watimo march on issues to do with climate change. Kata mane wayao climate change advocacy marwa Siaya County ni waluongo CSICT mano grace the event. Koro kanyo wayudo as an association, it is giving us a platform mar kata approaching different organizations because climate change mitigation ema trend sana. Kidhi any institution idwaro support on matters tree planting iyudo. Kane waromo gi PS forestry, sani wan kaka josiaya wayudo free seedlings kokalo kuom Kenya Forest ma Siaya. To onge oharo moro ma wayude en mana the low production mag tree seedlings. Koro kidoka fertilizer gigi biro igwenge, but main challenge mabiro gi fertilizer ni en corruption. Koro sirkal mamalo wan wakwagi manani gi streamline gech aparo kata en rumors but nu winjo chien kocha ne fertilizer moko noyud mano ken county ma Siaya but county ma joma siro sirkal mutegno kocha yudo ka senator fertilizer oyud dala senator akia but en kamano aparo nu ulony sani weche information gi koro ung'eyo. Koro corruption ng'eng'ne ketho gini. Mogik kawacho wan kaka counties kata rowere maoki counties okinyal seyo sirkal mamalo to ini county. Koro gini nyaka chaka piny kabiro malo. Counties nyaka bed gi mikakati magiketo to gi invite sirkal mamalo gibet go pamoja mondo gine kaka ginyalo push agendas. Anamor gi Siaya Department mar Agriculture motel gi Migosi Sylvester Kokoth. Sani gitimo ndikruok mar jopur. Kata sani weche enumerator jobs matimre sani anyalo submit ni through enumerator jobs ni opportunities omi yudewa especially siko kusa ntie ero kama na nyaneno ka kore donja sirikande mag gwenge ahinya wang'eni governors nochamo muma chin tarik 25 dwe mar 8 nyaka sani ben wang'eni higa achiel tend sirikande mag gwenge to chalo nade to nwachake gi malo kapok wadonjo piny ka nikech malo ka koro ka girwako higa achiel iwacho wote maliwa ahinya ero kama na paro chalo maliw to bende penjo machelo madago mar penjo nyaka sani wang'eni en higa achiel kwa ng'iyo sirikal mar William Ruto bende osemiyo rowere ponono thuolo makare mar dongore kaka rowere. Wachak kodi Godon, bende sirikal mar William Ruto osemiyo rowere thuolo makare mar dongore kaka rawere nikech wang'eni rowere ma kinde ka kinde wacho ni we wajiw rowere mar mondo mi wane kaka piny Kenya nyalo dongore yo makare. Aparo ni okane yore moseketo maber manyalo miyo rowere odongre. Kadwa mulo matin kar wach fertilizer nikech sani temo nyisro were ni pesa kata gimoro amora ni eloka. Koro fertilizer okelni godo e bei mapiny. Idhi nyiewe bei mapiny. Ingeni serikal masani temo tugo gi wijo piny e yo moro. Okelo ni fertilizer ni inyiewe 1,500 kuom ranyisi. Ipuro bando ni ochiek. Itero bando idhi uso. In nyathi monego iteri idhi puonje skul. Pesa kata fee mar school mar mbalariany ogol piny oter malo. Iuse inyiewo fertilizer pesa matin, iuse pesa ni te ikawe itere school be okoromo. Seche gogo health cover mar NHIF ne en piny ochako kawe chako chore malo. Okel ni fertilizer. Do ing'eno tugo kodi. Ochalo mana misling achiel to ma isling 10 moko mane matin michake yudogi. Omaite. Koro aneno kanyo onge konyruok maduong' ma omiyo kaka rawere nikech itemo nyiswa ni wane monego wadog wapur pesa ni lokocha
wa embrace agriculture to agriculture midwa embrace ni in the long run okodhi konyi kendo odhi medo winyi gimidhi yudo kanyo onge. Gima chielo mabende nadaw we manno ka sirikal osemedo hinyo godo rawere ahinya ndalo mane ker gilange timo campaign ne gitemo wuoyo kendo gitemo kwedo sirikande machien ahinya nya sirikal mane mar moluor Uhuru Kenyatta kuom nek ma oyae kata wanyalo wacho ni extrajudicial killings. Kani neno higa mokwongo ni ka ng'anyo ne timore chien ka ng'anyo en gima katiba mar Kenya oyie kendo migepe magarita kwe monego be ni telo kata telo ne jopiny ka gimiyo gi ageng'a seche ma gidhi e ng'anyo. Ni neno gima notimore ka ne jopiny dhi e ng'anyo ka gi temo dhiro ratiro margi mondo miwinji nek nodwa bedo mang'eny to nek mane obedo mang'eny ne rowere nyaka matindo ma pod gin nyithindo matindo ma ok ong'eyo gimoro amora kuom ng'anyo ne nonegi. Koro atemo neno ka sirikal onge gi dwaro mar jopiny at heart kabisa. Erokamano ahinya Gordon. Bende ang'eni liech maduong' ma bende nitiere kae nikech wan duto te wang'eni wan rowere. Rowere en jalni ma bende nitiere buo higni 35 momiyo wan duto te wantiere studio ka. Amolo liech maduong' ahinya kinde ma bende kiluongo rowere. Rowere ng'eni kwan atamalo mathoth mag oganda e pacho kaendi. Joluto ombulu gin mana rowere. Kisera mar ombulu kitimo bed ni time gwenge itime kata ne piny mangima en ga mana wach mar tich. Nyaka sani amolo kotenre kod tich. Neno ka sirikal Kenya Kwanza osechwalo ngala manyime mano mar miyo vijende tich kaluwore kod chenro mopogore ma bende gintiere godo. Kuom adieri adawacho ni Kenya kae ji onge tich. Mani miyo yudo ni atamalo mar yudhe ringo dhi Saudi Arabia mondo giyud tich kocha mondo gichiw support ne anyuola gi ama gi familia gi modong Kenya. Inche king'iyo jalup jatend Kenya moluor Rigathi Gachagua inche odhi e graduation moro apa inche nje kwat to chunge mbele jok ma graduate jok mosechulo fees kuom higni 6 kadhi mbele man gi geno ni tok university mondo giyud tich mondo gilok ngima familia gi ngima jogwengi. Jalup jatend Kenya moluor ng'at minego miwa hopes kaka yudhe uchung kacha chawacho ni kusema ukweli hakuna kazi na kazi tunawapangia affordable housing mwende mjengo. Tudona giwacho ni buyudo tich affordable housing. Mabendo osuru no se ngadwa nyadiriyo. To bende mane manomiyo nogol kata chenro mar kazi mtaani. To ingeni king'iyo affordable housing kumadieri pesa isomo itiyo galufa wach ni itiyo go milion 2 umponjo nyathi. Nyathi ni tetieko school koya kanyo to dhi mjengo kumidhi chule 1,000 ama 500 odiochieng'. Pesa nok nyal konye. Mar ariyo ng'ato somo daktari ting'ise ni kazi ni mjengo. No somo construction. Koro ng'eni kanyo anyalo wacho ni sirikal timo gimiluongo ni abracadabra. Gichalo magicians. Ging'isi ni koni nitie tich, koni giduogo ging'isi ni onge tich. Kech king'iyo interviews te mosetimne kata jatend piny Kenya William Ruto osebedo kowacho no dhitem matek mondo gi create job opportunity for the youths. Lakini nyaka gisani king'iyo atamalo mar ojende mo graduate mandala mauso chai street car matimo hawking make sweets thoth gi gin jo degree. To wach mane madiwachi ahinya nyako tendre kod kar dhogi kanyo nikech wang'eni walose kotendre kod okinge mago mag ndiko ji tije kata mna thuolo mag tije. Nyaka sani doni wacho ni nitiere mbalariany. Mbalariany kanyo nyithindo mabende notimo penj mar klas 12 nek bende gerwore kod mbalariany mopogore lokroge mopogore mabende koro neno he sector mano mar somo. Kanyaka sani nitiere nyithindo mabende notimo maber Joyce. Itero nyathini e skul yudo kata mna nek bende notimo somo mar thieth. To kaluwore kod omenda nengo ni malo. Nyithindo mathoth koro dhi mana somo tije lwedo mokach ni rach bera but gidhi kuonde tiegruok mag TVET. Dwachi nang'o mana mapiyo? Eneno gima timore king'iyo ng'at moyudo ma ng'at minego som ni course madhi gi surgeon gi medicine. Tido ni ng'ane dhi course opportunity to mar dhi timo course necha. Koro chuno no dhi kuonde mek tiegruok kaka polytechnics. Mano manisha ni kogik higni 5 mabiro higni 10 wabiro bedo gi chandruok mar dakteche e piny ka e Kenya ka. Kech thoth ji owe courses minega gitim ka according to their grades gidhi timo courses ma janyuol nyalo afford e gwengewa. Mar ariyo king'iyo kata dala
kaka king'iyo skunde ma Homa Bay kuma chung'ne wan gi skunde matimo mabeyo sana, nyithindo wuok kaka wi obiero, ni nyithindo dhi university almost school mzima, but seche mingi dhi join, ni percentage ma join en percentage mathin sana, kich ngima mar fee oidho, thoth jonyuol ok nyal afford fee. Koro sirikal pok oketo okenge maber mondo ging'i sector galuora mar education maber. King'iyo sectors moko pero gitemo ni wan gi talanta hela mar jok matimo talent, to kata king'iyo that sector jok ma king'iyo pewe wa mandala ing'iso ni talenta hela ichoko, lakini pewe mandala mi joge to dhi training kan jitugo gitend gi nono at this 21st century. Mano maanisha ni sirikal pok oketo okenge maber kata mondo talent no odhi e kiwango moro. Koro sirikal kipo gi implement gimoro, nega kipo gi biro gi paro mar timo gimoro, nega ging'iyo kenge ama giketo kenge kaka ginyalo konyo jogi mondo paro ni obi obed implemented. Giwe biro gi paro then en gima wuok gibiro gi paro then og implement. Koro nyaka giketo kenge mar paro mingi golo, kaka owado wacho ni minister mar IT moluor CS Owalo nodhi e kor gwenge ko launch wifi gi king'iyo kuma gibedo launch gine chiro, gidwa ni jok ma uso onyanyo go picha nyanyo post e Facebook. Dongi wacho ni mano bende nyalo konyo e yor use yor mbui. Dala kuchocho ng'at mane madadhi nyiewo nyanya mbui. To samoro simu bende gono gi katululu. Ng'ato ka nitiere Nairobi kato wacho na neno nyanya maber kumoro. We kora agol simu oketne gari mar mondo mi ochop na Nairobi ka. Kuma dieri serikal gitemo lakini gitemo e yo marach. Korka keto wifi e chiro. Wifi kaka one students go wadwa Oginga watelo ne students ma ya constituency, watelo ne Siaya na telo ne Homa Bay. Wanyalo partner gi government. Dala kuchocho wan gi grubewa. Wanyalo partner gi government so kata wanyalo winjre kod gi mondo wamigi ola achiel gi ketno wifi. Misiche mwan dala wanyalo dhi puonjore computer ki wan go momiwa gi sirikal, lakini ka wifi idhi kete chiro kuma mine use de use dayo ngi kata nitwete enang to ketne wifi ni kiluwo ndache maber kaka wado wache incho bedo moro mokwongo hapa ni incho ket Meru moro ni Gembe. Kiluwo ndache jo Gembe nje complain seche mi jatelo ni ganyo mobedo launch ni tip to tiyo to jatelo sa idho ndege Air Force One olal ero kama na kosodoko de kumwaye afili serikali temo to gitemo lakini gifocus e gik moko winjore we wuo katieno ma kaka reason dala kwa chacha koro sani affordable housing awachni in ngamo kendi in gadieri ne dimi uti ariyo idhi mi jo oditi mi ibe ot in bende to wan gadieri mane ni odini eki pesa ne bangi wabro yudo to odni sani an jo igadi onni adwa chule bangi gni adi ere tende mi ot kasa chopo gni 60 kono koro kar keto efforts e weche otni kata ko e weche otni sani no wuoyo e weche climate action ma double standards keto ot dong wadhi ngado yien already koro wadhi affect kendo climate to kata ko wuoyo e climate action gi weche vijende nyocha an KICC ni an Radisson Blue climate action first priority ni miyo delegates maoko ti wacho ni ma era akadangi wach ni shida ma wan godo wan jo Kenya jo Africa tidwa miyo ja Germany e mabiro wuoyo shite wa Africa iwinjo to dhi mbele kata weche mag vijende kwa Ministry of Youth idoka board moket kanyono most of the times kijana onge kanyo koro uwuoyo e future wa kawaonge to mago ngwado policies ma wan mondo udwa ni mondo wane mwalugi to wanto to waonge koro sirikal focus e gik monge weche mag wifi weche mag NHIF sani keto NHIF ok ni en gima noonge ne en gima nitie ang'o mano timora gi machon mane nitiere cha instead of keto taxes moko manyien ok improve matata sani NHIF hospitande mang'eny ok tigo nyisi ni tigi cash to en gima wasebedo kwa chulo ba bono chako chulo NHIF ka ane primary sani ok nyal konyo to jomoko ok tika damna gi NHIF jomoko ok tiko en marine patient kidhi outpatient ok tiko iwinjo tinyisi ni ya ichaki dwa chulo gima the same timedo pesa to mata mane chulo matin no konyo koro pesa michulo mang'eny ne madhi konyi koro sirikal keto efforts e gik moko winjore sani kipenjo ng'ata to kipenjo dani e village to teno dwaro chiemo ini kelo ne wifi dhi konye gi ango kicho dhi mano ketho sa e mbui anno ka paro ma kamano pogore gi owigo koso jo isintere gi owigo kono ka poka penjo kata penjo moro owigo imbe ne nitiere gi midwa mede kicho kino wi nitie gi mana dwa medo mokwongo ko nitie gi mana dwa medo
kaka vijende nafas mage ma sirikal oseyao ma vijende nya yudo go yuto yore mag tich en ng'ama kijana sani ma digital ok onego gwe technology kech kanye ma koro nya bedo ka titiyo e internet ichuli in dollars winjo ni dola achiel sani mana namba achiel inyalo mana bende nyiso gi opportunities mantie momiyo ni chenro mar mbaka oromo koro namba achiel kopo ni ing'ama somo kaka winjo ji ka wacho joma somo nitie sirikal ochiwo nafas inyalo somo weche mag technology ichiwo computers mondo ji osom ichiwo wifi mondo ji osom weche technology sirikal sani bende kin kijana ma japur kembe mag sukari sani ninwang'o ni sirikal owacho ni gowi moro amora okethi mondo gichak tich mondo vijende otimre nade oyud tich vijende ma jabodaboda ma wach fuele giywago sate sirikal owacho niya pikipiki miole fuel machandoni koro wadwa kelo pikipiki mar stima gi geche stima koro nyalo tiyo kiloso go pesa mogi kaya sirikal ochako kelo program wacho niya mbele kaka pok osudo kipone pidho yien sani bang' higa achiel idhi chak chulu pesa koro vijende opidh yien mondo pesa odonji dakika achiel ing'eni owadwa gimowacho to ber ndi lakini chal nosebelo sup moro e sirikal kocha emiyo pako sirikal ahinya koro wan wawuoyo kaka yudhe king'iyo gi sani nowuoyo wach mbolea king'iyo ngund mbolea cho ndike not for sale to wan e uso no ang'o miyo uso no to sendike not for sale one of the first question king'iyo mar ariyo tije miwacho ni e mbui tich nitie lakini ng'at madhi connecting mano mar ariyo kichaki ng'iye wacho wifi onge tiende tero wifi e chiro dakika wifi gitere skunde mane sirikal mokadho man sani jatend piny Kenya ne jalup ne gichiwo laptops e school gika wifi gitere laptops e skunde magi ming'eyo gine giwacho ni gichiwo laptop odhe duoko sirikal nochiwo laptop gikawo wifi ni gitere skunde madala kuchocho primary gi secondary giket wifi go skunde mondo kony jogo korka technology mikiki yakacha to gisetegore already korka technology koro onge tiende ka wifi itero ni jok ma uso nyanya then ida ignore students mantie primary gi high school ma are really in need of that wifi to gionge wifi kalure ni gwenge moko bende ang'e ni Mildred ine mapok iwacho wach kinyalo medo gimoro makama kaparo no kanyo mondi Mildred an kawuoye weche mek tiche mag yudhe oyudo ni sirikal nyiso ji ni tich to onge somo to somura soma lakini tich to onge to ayudo ni geno mar nyathi ka somo kata geno mar janyuol ka chulo fee en ni mondo ochor nyathine ni mondo chieng' moro kotieko to yude kamoro monyalo yude gimoro dong mondo kony nyithindgi mamoko kata mondo oyud kamoro monyalo konyore en owuon to ayudo ni sirikal ma wan godo sani nyisowa ni tijno onge omiyo mayo setoyo chuny nyithindo mang'eny kendo ayudo ni kata nyithindo manyicho timo penj higa mokalo thothgi ok ojoin universities manoluonggie mokwongo en nikech fee mar ariyo nikech giselose hope giwacho ni kata som to tich to onge omiyo sirikal kanyo ok okonyowa kasto mar ariyo ginyisowa ni wadhi yudo tich e mjengo to ok ginyanyisowa ni jok mograduate te dhi yudo tich kanyo to utegi ibiro gergi nyaka chieng' mjengo ni ji biro goyo nyaka chieng' ilero kanyo banka udi osegero to koro dok kanyo kata kamani wacho ni udi tigero pile ka pile oginga erokamano an adwa submit ni okwaping jalup jatend piny Kenya kowacho ni tije onge to as a nation gine magine sirkal ka jok ma inasako ema koro nyisiga ni tich onge ang' magitimo kaka jotend piny affordable housing mar mondo mi kugero ute to yud pesa rowere odhi oti kacha gigo mjengo gima timre ga affordable housing an siapo kaneno affordable housing wawinja ni gibro biro lakini nyaka wangi affordable housing ng'engi timre e boma ka mamano kata ka wawacho employment to ng'engi employment opportunities go dhi bedi boma ka to gini bende kik wawuondre iyudo ni counties kocha joma kata the employers on matters affordable housing implementation nyalo bedo low. Another thing ma sirkal onego tim wayien tije white collar jobs are limited but kaka sirkal gin ways
gin nyalo saniero waneno osiepa kacho wacho ni osiepa ma jakedni piny Kenya jotelo iseloke jakedni ratich oganda okedo ni iluonge ni comrade of goodwill to the government owacho ni sirkal kedo ere mikakati ma sirkal okawo mawacho ni okay white collar jobs onge but mae kaka sirkal wa create opportunities. Another thing man I encourage gaji kiki this school with the mentality ni kitieka ni tibiro ndiki but ka sirkal oketo mikakati mag trainings wach digital online things kata ne wa partner event mane organize last July 8th mane waluongo CEO National Bank of Kenya gi Ajira Digital Center Manager kane Ajira Digital Center Manager biro no take students manen kanyo obe no submit ndio tije tonge but through Ajira Digital ntie programs munyalo timo to gibro connect to opportunities anka Ajira Digital emanyalo timo kamano. Why is the government ilero kanyo makare ahinya wigo kata kapok imedo wach ang'eni Gordon bende wacha ilo Faith in imeda wach kan nyaka sani koro wanyalo bedo kwa penjore ni kara rowere dwarango sirikal onego bed ni timango mar mondo mi wang'e ni yes jalup jatend piny Kenya osewacho ni onge tije Kenya ber ka iwacho ni koro ni oket chenro mar ngero udi manengo gi yote mar rowere odhi oti kacha kosango monego bed ni timo mar bugo nok mar tije pacho kae mokwongo vijende wadwaro tije to ka tije go kanyali yudi wadwaro empowerment. In the Ministry of Youth Affairs wan gi funds mang'eny mwakia kata ni wan godo nyoto kani I go through gi wan gi uwezo fund wan gi youth fund to magi ng'eni vijende kiako ningo gi yudgi to funds gi wanyalo kawo gikopogore thoth jonge mana hustler fund gi fuliza gi zen kama koro no landoni lakini nitiere funds mang'eny ma motimbore ang'o ma nitiere ministry kama wakia. Number 2 vijende wadwaro support gi open flats kama koro ing'eni jogi wacho gani vijende obedo ni ideas nyocha na winjo ka e Twitter jine bash jini climate summit ni ka to vijende ni mane TikTok negi biro negi pango line to notam gi donjo koro koko miwa support mar one manyo opportunities go kendwa to gigo bokodwa miyowa udwa ni watim nango koro vijende we need empowerment we need these platforms kimako bada kinyisa ni tim kama most of nyocha vijende mano wina alt prize mano mi 1 million funding negin vijende mabe just started from somewhere to they were mentored they got that support that welcoming platform ma vijende mane gima wadwaro kech ingeni wanyalo bedo mwadra policies kendwa wanyalo loko be piny kendwa kwa dwaro to mana opportunity no emoko miwa koro if you can give us support gi empowerment that is just enough for us. Joyce neno ka saringo mapiyo dakika en 37 tok sang'wen nyakoro mga jongwa chegni somo ote magi kata kamano kapok ka oyo matin ingene kinde mabende koro waneno kaka sirikal osebedo katiyo ngene sirikal be nitiere migepe mopogore geno marani neno nonro mabende kambi matimo nonro mano mar Infotrack gi Tifa ne ogola hinya kaluore kod tije maga migepe mopogore ngeni migepe kata na jotend migepe to pokoro ko higa achiel chakre ne gidonja PC to kata kamano nyaka wangeni jotend migepe mage matiyo makare gi mage mukti makare. Tifa Infotrack jogo kuma bende gidayo dhogi bende nochiwo ler migepe mopogore mabende jopiny neno ni gisebedo ka gitie makare aparo ni mano ema bende walosi bang' yo matin donge anyakora muga jongi eno mar mondo miwa ka yuyu matin gi sani med chwelo ote magi penjo mora minyalo bedo godo in rawera maneno wa kumora ma intiere in bende inyalo chwalo duondi ko tudore kod wach ma bende watwako kinyi makawuono higa achiel pach rawere en mane kiki dhi mabor. Fwenyo chuny kitwa ang'o miyo yie ni chako mana mine dak ne chake yie chuo yie ni chako mine nikech mine ma pito ng'e sigana kod kido manyiso ber kod mit piny nitie jaduong' mane okuongo kama niluongo jaduong' Ngeso Kosanjo kaluwore kaka kinde ma jaduong' ohero kaka chiege maduong' kidi jaduong' ni Kit Mikayi kendo rom kod jorit kitwa mondo ne en dero mar jaduong' ma dhako mora ok dhiye piny mamako dhogi ka maru biro to maru otho e dala
pala. Iecho ne chien. Omake amaka kama. Anyawana. Adhiadhia kinywana limi. Riuri kod Rabala Kwasi, owad gi Rajabu. Kendo koro kwa jonam gerech, en duoko rech manise ng'iewo. E 111. Ngeso ka ngeso, sa 1:45 otieno. Mane Ramogi TV. E Injili kalo, wakelonu wende mag puoch gi pak. Walemo kanyakla, kendo wajiwore ka achiel, gi neno mang'wono mar Nyasaye osetimo e ngima joge. Tudri kodwa, Jumapil ka Jumapil, chakre sa 12 okinyi, nyaka sa 7 odiechieng'. Kama wayudo e chiemb chuny kod gweth koa kuom jotich Nyasaye mopogore opogore. Kaitai kod Roda Nyarko Kitmo kod Ken the DJ. E chenro mar Injili kalo, mane Ramogi TV. Veke Ibambe na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14K, Savo or Samburu from 24K, Mombasa, Diani or Malindi from 14K, self-drive deals from 3K, Dubai and Zanzibar from 560 USD, Mauritius or Seychelles from 1,000 USD, South Africa and Thailand from 1,080 USD, Malaysia, Singapore and Egypt from 1,200 USD, and Maldives and Santorini from 2,000 USD. Call 0703 254 254 for bookings. Wekelea na shabiki kaende kabisa. Kaende. Naitwa Onesmus Mwangi Moshina. Nakuru mimi ni mwanabiashara, huwa nauza nguo. Okay. Hii simu nilipigwa nilikuwa kwa kinyozi. Kidogo pokea simu, wewe ndio mshindi. Baka hata jamaa wa kinyozi kwanza akaacha kuninyoa kwanza asikize nini inaendelea. Nilipata game 10 out of 13. Bahati leo imeniangukia, siku hiyo nyingine ni wewe. Pesa hizi nitazitumia katika biashara ambayo mimi hufanya ya kuuza nguo. Wekelea na 50 bob pekee for a chance ya kuomoka na 500k. Lazima kaende, yende kila wiki. Play responsibly. Betting can be addictive. Not recommended for the persons under the age of 18. Authorized by BCLB number 587. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang' erokamano ahinya kuom medo kete Ramogi TV gi thuoloni. Wanyisi ni wamodho mana pi matin to waduogo wadhi mbele kod mbaka mabende wagoyo kod rawere mwantiere godo e studio kinyi makawuono. Kaponi isebedo kiluwo chenro makama achiel kachiel iseng'eyo kuma mbaka ochomo. Bende wanyisi ni in minenowa kamoro amora ma intiere kinyi makawuono inyalo chwalonwa pachi ote mora shana nano ka ote ng'enya hinya majiko ote chalulu mbaka oromo nyaka gwenge mopogore opogore watam gi mapiyo piyo kon waduogo ten mana mapiyo piyo donge Joyce kachako kanyo Christine kentiere Migori wacho ni rowere wabeduru jo adiera karach to rach onge ber ma sirikal osekelo ngima tek okoka wacho ni Christine ken Migori. Ote machielo Felix bende wacho kanyo ni good morning Ramogi TV anamor gi kaka sirikal mar Kenya Kwanza osekelo arita makare e hoho marokaka. Ana Nyunja Felix mawuok Nyatike Koweru. Ote machielo en mar Nyakach kanyo iwacho ni niko tuned an wuon Nyakach percentage manyalo miyo President Ruto en kwana tamalo 90 mana miye kum tich mar choko osuru mosetiminwa nia sani osuru chwer ka mohe sirikal but kum tiyo kod osuru ni mondo okonyo common wananchi or to use it to lower the cost of living mano to unge amie 20%. Iwacho ni sirikandra wani ung'io pesa sana. Ote machielo kanyo mar Dennis Abila wacho ni higa achiel no Ruto okosebeta kod kwe kata matin nikech Azimio ne odagi yie loch omiyo Ruto tije dhi chako neno e hike mar 2 mochako ni we warita ne.
Ero kama na inya somo temo gik nikichote ngenya thuolo biro bedo ka ngado waka. Fabian Sochieng iwacho ni winjo Ramogi TV yo makare ni kuweka Biblia chini, gharama ya maisha itaenda chini na hii serikali ni ya boda boda na mama mboga. What has happened? Iwacho ni 10% to this government iwuok e county ma Siaya. Sharon nonyalo wacho ni paro opogore kanya inya kotudore kod ote mabende waneno kowuok kuom joneno magwa maneno achiel kachiel kokale Facebook kacha kama bende wantiere live. Rowere bende pod wantiere gode studio ka gin bende pod wamedo par penjo gino magineno kotudore kod serikal marwani. Aparo ni thon wach mogike mabende na penjo u koro wang'ene na tend migepe magwa jotend migepe mopogore mabedo chung'nwa e kidienje mopogore Owilo wach moro na yili wacha kodi tich mar jotend migepe FIFA Infotrack nosetimo nonro mari chal nade. Okay, ananeno ne jatend migawo mochung'ne transport barabara ndege osetimo maber kaka jonyanza keching'eni chien kacha paw ndege ma Kabunde Homabay nogore piny nokti ochiere kapok gwena mwonyo law nyoro be mamigori be koro wanyafuyo kwa be ka in garaka koro ananeno jatend migawo mochung'ne weche mar transport osetiyo maber ne jonyanza. Mar ariyo en kar kwe makoro wuod luo nitiere mar Raymond Omolo be osetiyo maber nyineno ka gitemo kelo lokruok kuonde ka kuonde. Sani jok manyocha passport gi okwamo koro wuok speed mago awinjo kamora mage kimomori kata kamano kapok wadhi mbele kod twak pile ka pile Sharon e cheno mar mbako romo nyaka wawinja ne gik ma jofombo magwa luonwa e kor gwenge mopogore gie thuolo ni adonwa dhi achiel kachiel nyaka e county ma Mombasa watudre kod Joja Oko ka intiere county ma Mombasa ichiew nade county ma Mombasa okinyi makawuono to nyaka sani ang'eyo ni intiere chenro no mabende nitiere jatend migawo ma ochung'ne mwandu mawuok e buolo kata blue economy Salim Mvurya e kinde mabende ojiwo rowere e yor yuto mawuok e nam nyaka sani chenro dhi nade kono Aoko wageno ni winja ka intiere county ma Mombasa kono ichiew nade county ma Mombasa to romo ma intiere okinyi makawuono mano kama jatend migawo Salim Mvurya nitiere romo makamano osechopo kanye to rowere manitiere kono wacho nang'o e wi jiwo yuto margi kokale nam kata kamani nyisa kanyo ni podi wamedo waloso tudruok kod Joja Oko ka intiere county ma Mombasa bende en gima ber Sharon kalore ni chenro ma Joja Oko luonwa kawuono bende otudore kod rawere ijiwo rowere yor yuto kokale nam wang'eyo ni nam nitiere e gwenge ma Mombasa mano na mataro rowere biro tiyo kod thuolo makamano yo machalo nade Aoka kia kiwinja sani ka intiere county ma Mombasa semosi kanyo ni chiew nade ka intiere Mombasa to nyaka sani chenro ma intiere motelne kod jatend migawo mar blue economy Salim Mvurya osechopo kanye Aoko. Erokamano ahinya mana kaka iwache no wantiere kaendi kuma chenro mag blue economy kata yuto mag nam onego beni isidho ayanga odiochieng' ma kawuono ni kama wantiere ni pod wantiere e alwora Manyali ma bende ne wageno yudo jatend migawo mar weche mag blue economy mano migosi Salim Mvurya ma nyaka sani endi pok ochopo kata kamano waneno ka riwruoge mopogore mantiere kaendi osewuok oko kendo gisidho ayanga chenro ni magikoni geto bero uchumi mag weche mag nam ka gikoni nitiere opportunities mang'eny ahinya monego beni bedo kelo konyruok to chutho ne rowere e county ma Mombasa kae to nyaka sani gikoni ok gine ka rowere wuok oko mar tiyo gi opportunities ma kamago omiyo kawuono ni bende giromo gi oganda mopogore kata riwruoge mopogore mag rowere mar neno ni itiegogi ni to ere kaka ginyalo yudo konyruok kata resruok kaluwore gi yuto manie nam manoting'o korka weche mag lupo kaka inyal ber chenro mag dho wedhi kata dho kuoyo mag nam gi tije mopogore mikoni weche mag blue economy nyalo kelo to chutho reso ngima rowere mantiere e county ma Mombasa. Warito jatend migawo wang'e ni dhi chopo mana seche kata kinde machuok mabiro to wabiro medo mana lero ne joneno mag Ramogi TV kaka weche medo tuch kowuok e county ma Mombasa ka. Sharon Erokamano ahinya Joja Oko kowuok e county ma Mombasa kono wawinje yo makare kendo iwachonwa yo makare kanyo ni jatend migawo mar blue economy biro chopo kanyo mar mondo mi otwag kod rowere ojiw rowere e yo makare maginyalo yuto godo kokalo e nam. Sharon mano en chenro maber ahinya ma jopiny kata rowere e county ma Mombasa onego mak motegno. En chenro makare kendo thuolo mag tije ne rowere gi sani wadong gi matin e dakika boro director osenyisowa ni dakika en adi en aboro koro wachake mana kaka nwachako kwachake
wachie gi Godona Oliech kwadhi mana kama na penjo moro koro marwa en nonro marwa kaka TV mar Ramogi Tifa gin for track nogolo margi koro ng'ene ne tend migepe in jotend migepe mage misene notiyo makare gi moko tiyo makare gi wachni mogik mana mapipi kwa tieko erokamano ahinya kachako gi moko tiyo maber ma ok timo maber aso moko osebedo kotiyo maber e higa achiel jatend migawo mar ICT aneno ni osegowa piny gi misplaced priorities mane omiyo wacho ni ok otimo maber jatend migawo mar arita kwe osetemo ka lweny mane nitiere ho mar okak kocha otemo ma sani ok wawinj nek mang'eny ahinya ka ne gintiere chon koro en kaluwore gi Tifa kama Tifa oketeno ago tik kamano erokamano ahinya wachni mogik watieko nikech ok wachak wadu kendo yiere wachni mogik ne rowere ni sama wantie Kenya masani ni ngima medo ridore otieno godiochieng' wakawuru gimoro amora mobiro e mbelewa wachakuru gi kanyo kik wayier ni warito onge mwarito kech omedo bedo matek kaka odiochieng' kodiochieng' koro wakaw mobiro wachak gi kanyo kwarito maberno ma samoro ok nyal bedo erokamano ahinya Mildred in korka kori jatend migawo mane ma osetiyo e yo makare minyalo wacho ni en tadiera tije nenore lela kendo osekonyo e loko ngima jokenya gima pok otiyo makare donge kaachiel gi wachni mogik jatend migawo manyawacho ni osetiyo maber en mochung' ne arita kwe osetemo wayudo ka tinde nek mang'eny onge yo Garissa kocha mar ariyo jatend migawo mochung' ne weche yore transport osetemo nikech wayudo ka kata yore mantiere gwenge sani loso nitie wang'ayo moro dalawa ma sani losi goye lam omiyo kanyago ne tik mano yo mane yo mane iluonge nang'o ten kanye ngeni ka wabiro joratiro en Kabondo en wang'ayo ma Kadongo tudore gi Karota bende ing'eni ilose gi county government kosto sirikal maduong' ing'eni nitiere bende yore mbaka mago miloso gi county government gi sirikal maduong' otudore kata kamano wachni mogik pok ong'iso ni jatend migepe moko tiyo makare ariyo ge manyagone gi tik to moko tiyo makare modongo te kane kokosetiyo maber wachni mogik wachna mogik en ni sani kaka wan rowere adier mantie makende en ni tije onge omiyo kata bedo ni wasomo wayawo pachwa kuonde ma wasome wang'i gigo ma wanyalo timo kaka rowere ma wanyalo konyorego kik wagen ni sirikal biro miyowa tich mondo kik waywagi ndalo ma mbele gi erokamano ahinya Amolo pap mari go erokamano mokwongo ng'at manyalo miyo tik e sirikal mamalo en Kindiki osetemo sana kaka minister mar arita kwe gin gi Ramogi Omolo sani nyalo yudo ni king'iyo kaka mar okaka kwe nitie maber koro anyalo miyo Kindiki tik ahinya lakini ng'at manyalo miyo max mogik 0 out of 100 en minister mar defense Honorable Aden Duale king'iyo gik matimore Lamu County kaka jolwenj waseneno ko bedo kinego pinje ma oko kaka Somalia kanya nyalo miyo Aden Duale X mogik ada kwayo sirikal mar county ma Homa Bay motelnegi Honorable Gladys Wanga osetemo ahinya kaka onyalo konyo jende ncho yao pap kachacha mesani training kachacha en free mano agonero kore nywande nyake governor school yes koro wachna mogik ngini koro nyalo godebe kaka jahuma wachna koro wachna mogik ni anakwayo med support wan kaka jende gi kaka students ma Homa Bay County ong'iwa yor basari koro wachna mogik en korka wabunge wa mantie e parliament mosoma youths kaka Babu Owino Peter Salasi jogo ng'iwa kich iyudo ni nyaka gidonji kachacha onge any bill mosebedo table e parliament madhi konyo yudhe ama rowere to gine yudhe mantie kachacha ma jotelo mwang'iyo wange koro gikonyo mano mogik kawacho ada wacho ni sirikal mamalo ong'iye comrades mantie university kich comrades mang'eny commit suicide e weche mekera wan gi stress mang'eny nitie sirikal kik ignore wan ama neglect wan ging'iwa gi wang' ariyo gikelnwa programs mek mentorship e school ging'e kaka gikonyowa mogik ahinya mano mogik koro kabisa kitiko ada kwayo sirikal mochung' ne rowere ging'iye nyithindewa manyiri man mashinani ich atamalo mar nyithindo momako ich e gwenge
ng'eny sana kaka kaunti ma Homa Bay. Sirikal nego ket mkakati mondo ng'e kaka nyithindo ka ikonyo nyithindo manyiri kiny seche ma nyathi omako ich koja klas 6 ngimane mar dhi mbele gi somo dhi rumo gi kanyo. Sirikal okete mkakati to miegi sanitary towels. Wono dhi rumo ne jomoko sei. Mana mapiyo piyo. Wadong mana gi dakika achiel kende. Mapiyo piyo inyalo wacho jatend migawo mosetiyo ni makare kachiel kod wachni mogik. Jatend migawo mosetiyo manyalo wacho en mar environment, investment gi tourism. Investment Kenya ka exporting zones authority osetemo IPZD at least Kenya sani wa import kwa importation gi exportation wasetemo import sana. Koro wachna mogik en niya an kwayo na thothne king'iyo kata leaders wa most oluoro interact gi vijende ket ging'eni vijende gin jok ma smart and wise. Koro miwauru opportunities, work with us, empower us mondo uyawnwa wechegi monambe wayudo ka wanyalo dhi mbele. Kata ka wuoye wach mar teenage pregnancy en onego bed embe crisis. Ing'eni sani ji focus on climate action. Tuawe goals modong 16 gi focus e goal achiel. The moment miseketo effort e goal achiel to moko gi be inyore. Kasta society ma pod wan gi rowere mamako iye ka pod tindo. Ido ko ken gima dhi maber kech ok nyal mano poverty ema pod watero mbele. The statistics shows that Kenya was ranked I think position 5 in Africa in number of teenage pregnancies to magi areas around the lake. Koro kanyo sirikal okonywa gi create more awareness, give me job opportunities. Onge tiende waligonize rabo yungo bed free to pad to ni wanyiewo kendo wanyiewo expensive emo bedo tax. Koro kanyo sirikal mondo konywa kod women reps bendo konywa kanyo. Hapa ndipo Pach Joyce Osoge county ma Homa Bay owacho ni batha boy pada gala. Hapa ni chenro makare donge. Aya wachin mogik kwa dhi nyime Uginga. Ka gine ka timo ranking ani jatend migawo moseti na maber en Professor Kithure Kindiki mano jok ma are good observers kaka na scientist waneno mano. Mar ariyo iluwe gi Minister mar Environment Climate Change ka waseneno bende gik motimo ma bende okadwa wuoye mang'eny because of time. Then mogik en CS Eliud Owalo. Giman nyalo medo kwayo mana CS Owalo ni seche motimo launching kata magi timo weche ICT kor gwenge kucha otemo tag along vijandi nikech useneno skat gidhi timo launching jok man kanyo gin mana MPs ma bende are aligned. Onge vijende mar on the ground ma jotendwa ma kaluwo wuotho go kagidhi. Ero kama nainya Williams wachni mogik mapiyo piyo. Wachna mogik en wabunge mawuok e piny luo matiyo gi William Ruto the president ochung' motegno kabisa mondo gikel ne jothuro maendeleo. Sani maendeleo onge. Gitima tek kotel ne gimak Nyamita Jalango gitima tek gikel ne jothuro maendeleo. Mbunge ni nga. Mbunge na Tomodege. Ero kama nainya Joyce walor chenro to akobedo mamit. Wageno ni jomo owinjo rowere bende opuonjore thuolo nitiere jo rowere pod dwaro ni olosne gi thuolo mathoth mag tije mar mondo mi sirikal ni e kinde mabiro mbele ponno bang' higni 5 ema ka koro kata ing'ado ne gi bura ka gidok e telo kata oyo to pono ni nyalo wach ni yes wan kaka rowere wan emo ng'eny we waduok sirikal ni kalore no timo nwa achiel 2 3 kata kamano pile ka pile wacho ni itego ji e debe wabiro neno tok yiero mar higa mar 2027. Ero kama nainya ngi madawach poch gi Pach ne rowere mabende nwantiere godo kinyi makawuono uloso makare uloso maber ne rowere mantiere oko ote bende wuore mana ni semo ng'adowa kata kamano chieng' tich abich juma ka juma wajabedo gi thor weche mopogore opogore to bende wakelo rowere ka mar mondo mi ochiw pachgi ahinya ahinya kaluwore kod weche mabende osebedo ka hinyo rowere ahinya. Kok kamano nyakoro mga jwang'o dira ni ka odiochieng' makiny Joyce dho ndege koso nango wantiere gi romo mar tipo Kisumo mambo leo we obed surprise koro ne oganda duto mantiere alwora ahinya ahinya e kaunti ma Kisumo Nyakalondo mano mar Ramogi obago romo mar tipo mano mar nyasi mano mar hingo higa 20 ka bende gisebedo ka gilendo koro kintiere kaunti ma Kisumo hiwuok oko ka romo mari mar mondo mi idhi Mamboleo showground naneno kanyo ka ticket mar VIP en na 1000 regular en 500
naneno Prince Inda bende lando kanyo wuod Nyandere dhi bedo ka go thum kanyo. Koro iwuok oko mar neno jolendo duto te mago mag nyakalondo mar Ramogi. Jo TV mar Ramogi bende wabiro temo mar chopo e nyasi makamano. Oriti masani warad kendo juma mabiro. Odira makare nyinga Sharon Ngao. Oriti masani nyinga Joyce Odur.